arwako ni machiegni en otieno mar ngeso joneno mag Lolwe TV odiochieng' ma kawuono wayudore gwenge mag Kamkunji Grounds, Kibra constituency, Sarang'ombe ward. Kama bende adwa ni mondo wago mbaka to kod rowere ka odiochieng' ma kawuono kotieno ma kawuono an kod jatelo no ma ochung' ne rowere e gwenge mag Kamkunji kae. An kendo gi rawera mawuok Kamkunji Sarang'ombe ward odhi nyisowa pache kaluwore kod yiero mabiro siasa. Mago e gik madhi goyo mbaka odiochieng' otieno ma kawuono. Ka bende adwa ni mondo giful nying-gi kaachiel kod gino ma gitimo e gwenge mag Kamkunji kae. Daher mondo achak kodi mana king'iyo kamera kacha, nyiswa nyingi kaachiel kod gino mitimo. Erokamano. An iluonga ni Maiko Oyugi Otieno. Ajadak mae Kibra ka to ekera ka. An youth leader mar ojende me iye kae. Erokamano. Gima timo katimo jua kali ndogo ndogo, seche moko onge, seche moko nitie. Ajajua kali. Asante. Iluonga ni Tobias Ouma. Ajadak ma Sarang'ombe ka. Ajajua kali. Erokamano. Mana kaka uwinjo nyingi kaachiel kod gigo ma gitimo e Kibra ka, giwacho ni gin jojua kali. To manie bada korka chich ni onyiso ni en jatend yudhe e gwenge ma Kibra ka. Adhi bedo jata chenro mar Pauline Oyudo, arwako ni machiegni. Dagomb ni odiochieng' ma kawuono wago mbaka kaluwore kod siasa kaachiel kod rowere nimar NCIC nyicha ogolo ripot moro ni nitiere counties ma bende samoro koko nyalo wuoke. Kaachiel kuom gi en Kisumu, to pile wang'eyo ni Kisumu ka koko chakore ga gi Kondele, ariambo. Nairobi ka ging'e ni koko wuok ga Kibira, ariambo. Inyalo nyisowa ni sani uikoru nade makare mondo une ni koko ok owuok in kaka jatend rowere? An kaka jatend rowere, sani watemo wuoyo gi vijende mondo kik gikel koko. Nikech koko no en gima rach, koko no miyo idok chien kata biashara be dok chien. Lakini wasetemo sana. Masani kata king'iyo Kibira ka mostly, sani koko mang'eny onge. Sani Kibira bedo tulia. Sani Kibira okwe, winjo. Sani wakwe, vijende be temo winjowa. Koro waduoko ne vijende wa erokamano. Gitemo winjo kaka ng'ama jatendgi, akwagi ni kik jasiasa moro amora ti kodgi. Kik jasiasa moro amora ti kodgi mondo gikel koko. Wabed abeda gi kwe, wago kura gi kwe. Kawuoyo wach mar koko ma jatimore e seche mag yiero kata tok yiero. Kaka wan vijende wasetudore kod viongozi mekwa. Kendo wasetemo yo moro amora mwanyalo kelo godo kwe kwawuoyo kod vijende wetewa. Wakonegi ni sasa mwakelo koko, wan ema wadong' kod asara kendo wan ema wabedo kod chandruok. Nikech gik maketho gin mana giwa. Koro wawuoyo kodgi ni siasa en gima biro to kalo. To giwagi to gin gik mosiko. Koro kwakethogi to wan ema wabedo kod chandruok sama waketho giwa, nikech jok mwagonegi koko gin to gidhi kendo gima kethore to onge. Koro sani to waneno ka waonge kod koko, kata kwang'iyo ka sani koro environment chal. Wayudo ka koro wan environment maber ma koko cha ok wane ka nitiere gi seche gi eki. Inyalo nyisowa ni en ber mane ma rawera yudo sama o participate e goyo kura? Ber mar rawera nyalo yudo kata jago ombula wach kaka an. An kopo ni ago kura, kago kura ne jatelo moro. Tadwa ni jatelo no kagone kura to konya. Kata ka tich onge to nyalo mako bada motera tich. Ginyalo tetiwa na kata bech gik moko, bech kaka chiemo odok chien. Seche moko inyalo yudo kwa yudo pesa matin. Wanya yudo pesa matin no ma odiochieng' inyalo yudo siling 200. Koro 200 ni koduok bech mogo piny, oduok bech sukari, inyalo yudo kago budget e oda ma chiemo gi joga. Lakini ka bei ni malo to mano ka bei ni malo to mano kata an gi siling 200 to gima nyalo timo go onge. Koro an gima kwayo jotelo mwagone gi kura kata ber ma kata jakura gombo ni mondo mione. Eni kosego kura to make sure ni jasiasa gamigo jatelo migone kura no kunya bi kelo ni chiemo e dhodi. Be ok obi mi pesa pile. Lakini gima kwagi ni kwasego nege kura to gima gitimnwa giduoknwa bech gik moko piny. Bech kaka mogo, sukari, chiemo, gik mwatiyogo kaka wan joma ni pinygi. Ka ginyalo duokonwa piny to mane ka ginyalo konyowa, be mano be kanyalo neno ber kuchano. Winjo. Koro an mane makwayo jotelo moro amora mwagonegi kura. Gitetiwa na chiemo, bech gik moko dok chien, wabed mayot kata school fees kata kuonde mwakadhe mondo mi wadag maber. An mane kwayo no. Ipani ang'o miyo ber mondo ng'ato ma rawera kaka in obed odhi ogo kura? En ber mane ma samoro uyudo seche ma ugoyo kura? Gima miyo nyaka wago kura en ni mondo olok ngimawa, to ngimawa nyaka lokre kuchumi
marwa bende ber. Mae mamiyo nyaka koro wawuog oko mondo wayier jotelo mabeyo manyalo loso uchumi mar piny ma wadakie ni, mondo mi wadagie ngima maber, nikech koloso uchumi eka kata wan bende jok mokoso kata tije wanyalo yudo yore mwanyalo yudo godo tije mwanyalo tiyo, kata yore mwanyalo yudo kata mana pesa mwanyalo chako godo biashara. Kochumi ber to kata biashara no bende nyalo timore mana maber, kata tijego bende nyalo bet mantiere. Ok waketo mana chunywa ne nyaka ndikwa, mak mana ne ka wabede e sirikal maber to wanyalo yudo yore makata wan wawegi wanyalo ndikore, wanyalo loso tijewa wan bende wandikre kendwa, mwachak wabende wane kaka wakonyo jomoko. Mana ka uchumi no losi mobedo maber, mana mi wawuok oko mondo wago kura kar rombwa mondo wayud sirikal maber kata jotelo mabeyo manyalo losonwa uchumi mar piny mondo wabedie ngima maber. Chien kacha unjo ka yuago uchumi. Ere kaka uchumi oserocho ngima jalno marawera? Uchumi nini ngimawa sana. Oserocho ngimawa. Uchumi oserocho ngimawa. Nikech sama uchumi rach, to wambe kaka wan joraweya rowere ma piny ka wawinjo matek sana. Nikech yuto wa bene piny. Yuto wa ne piny, kochumi ochako kethore, koro yuto mwayudo ni okonywa. Koro momiyo waywago ni sirikal madhi donjo olosnwa uchumi. Kwanyalo ng'ama ni piny, nitie ni joma ni piny kaka wan e ground ka. Wawinj maber, wabede maisha moro maber. Makata ka ng'ama duong' choloya matin, ng'ama nego choloya matin lakini amba feel ambe ane Kenya. Koro mane gima omiyo waywago uchumi, uchumi okethore seriously. Winjo, kata sani king'iyo bech mogo, bech gik moko, uchumi rach. Koro sirikal, wakwa sirikal madhi donjo mondo mi ong'inwa wach mar uchumi kabisa. Mondo mi dhano winj maber, jo Kenya winj maber, jo we ywak kaka sani piny tekni. An mane kwayo. In kaka jatend yudhe ama jatend rowere, ere yore mage mitiyo godo mondo ine ni rowere mang'eny odonje siasa? Yo matiyogo, anyalo luongo rowere, ng'eni sani nitie grube. Nitie grube mag vijende, grube mag kata mag mine nyiwa ma youths, bora ni youth. Wanya tiyo mondo wakonegi ni ka gidwaro support ng'ato, to gi support apoda ng'ato, lakini koke makike, wawuoyo makodgi mos. Mondo mi wapuonjgi kata ber mar gone jatelo moro kura. Mane mwatimo wakoni kigo kura to kuchino ema biro konyi mbele, lakini ka idagi go kura to samoro ibiro ywak ni uchumi tek, lakini kura ne okigoyo. Koro nyaka igo kura ne jatelo midwaro mineno kaber mabiro konyi e ngimani. Mane ka kwatem wuoyo gi vijende, wadhi kata ir grube to wawuoyo go grup makama wawuoyo go to wakonogi ni gibed gi kwe mondo mi kura be gidhi go kaka gin vijende, nikech kura mwadhiye ni iyudo ka vijana ng'eny molojo madongo. Kura mwadhiye ni dwe maboro ni en kura mar vijende. Koro giwuog oko gigo kura gi chuny achiel to gigone jatelo maber manyalo loko ngimagi. Mane kwayo mwatemo kwayo. Bedo ni sani ywak ne ng'eny ni vijende gin jogo ma osewe oko sana ndalo siasa. Kendo nwaneno ka noti gi yore mang'eny mondo okel vijende mondo ogo siasa kata mondo odonje kombe mopogore opogore. Bang' yudo ni pod wan mana gi vijende moko ma seche moko pod chunygi onge siasa. Ipa nang'o omiyo matimore? Gi korka kora ok aketo ga pacha ahinya ni vijende nyaka tel, nikech vijende go wasetemogi to vijende ge ema rocho uchumi mar Kenya. Koro chunya samoro osekakalo vijana, an ang'i ng'at ma jatich, nikech ng'ato nyalo bedo ni en kijana to en gi wich mar ng'amuti, to ng'ato nyalo bedo ni en ng'ama duong' to en gi wich mar ng'ama tin. Yani en gi wich manyalo timo gimoro manyalo konyo kijana, to ng'ato nyalo bedo ng'at matin to en gi wich mok nyalo konyo, en gi wich mar ketho. Nye watemo gi chien ka waneno kaka girocho uchumi mar piny, momiyo kaka wan vijende walor piny kabisa, mwan mwabedo kod chandruok mang'eny nikech telo mar vijende. Koro an telo mar vijende ahinya to kane ka lich ahinya en mane nyalo kiki mondo gibede jodongo go. Koro gikaw rieko kuom jodongo go ka giloso godo piny mondo kata wan vijende wawinji ni telo ma wantiere en telo maber maloso ngima wan bende. Koriwo ji te. Bende iungo wachno lwedo ni seche moko nyalo bet ni vijende pod onge gi interest mar donje politics ama gionge gi interest mar goyo kura? Aungo nitie vijende moko ma pod chunygi tek mondo mi gidhi go kura kata mondo mi gidonje telo.
nikech gineno ng'ama duong' mbele to seche moko inyalo go chunye ni kadhi apiem gi ng'ama duong', inyalo mi ng'ama duong' tiwe we. Lakini wan vijende be nyaka wabed joma beyo. Komiwa telo, ni omiwa telo kaka vijana, kony vijana wadu, ama ikony piny. To kik idhi kucho ni koro kijana osemiyi, koro idwa ni mondo imeygo kata mondo mi ichand vijende. Iwinjo? Koro wan vijende, nitie vijende mosebedo e telo mwang'eyo, mwaseneno kobedo e telo. Lakini mostly kata mana gimbe gisetiyo marach. Koro momiyo sani, siasa ni sani, en ni eri igone kura ng'ama okoma molo vijana. Lakini vijende be wakwani wabedo joma beyo to wadonje siasa mang'eny mondo wayud gima wadwaro. Be en adiera ni vijende koyiere kombe mopogore opogore molap dhoge ndong gidhi chenjo ama gidhi loko ngima vijende wetegi? Vijende kalure kaka wasebedo kodgi. Okane kan kod gena ahinya kuom vijende. Nikech aparo ni sirikal makoro samoro marumone nye wan kod jotelo ma vijende. To kang'iyo sirikal manyien chien, kaka nye odhi kod uchumi mar piny, nye wayudo ko uchumi manyien chien nye ber moloyo kaka koro uchumi okethore sani sirikal mar vijana. Koro an kwayo nago mane keko to onego keke mondo migi gilu tielo manye jodongo kaluwo tiyogo kadhi godo mondo migi kony ngima mar jopiny. To kowegi kendgi to aneno ka chal gima uchumi ni inyalo gore piny moloyo kata kama koro nyosegikie. Omiyo ando telo mar vijende lilo to chunya komorgo be ok onego gibi mang'eny ahinya to onego gibi moromo. To jodongo to nonego inggi nikech kanye ma gikawe rieko mar rito piny. Ipani gin yore mage ma vijende ama jogo ma rowere onego ti godo ama onego mondo gikony piny owacho e dongruok? Yore mowinjo bed ni gitiyo, owinjo bed ni gibedo machiegni gi jatelo, yani gi ng'ama duong' kata gi jatelo. To ok ni vijana koneno ka ng'ama duong' otelo kacha, to en tich kelo koko ama kelo vurugu ama chang'ano. Ibedo kodi machiegni, tisumo paro kuome. Iwinjo pache no, to imbe pache no iduogo titiyogo. Apani mano nyalo bedo maber moloyo. Kibedo machiegni gi ng'ama duong' to omiyi paro, to paro ne mitiyogo kaka idhi. Nitie vijende ma kokano donjo e telo, inyalo donjo e telo. Nitie ng'ama nyalo donjo e telo to telo nyalo buoge. Winjo? En ng'ama tin e ground ka lakini oyudo post mo maduong', oyudo telo mo maduong' mobuoge. Mano be ketho ga vijende. Koro nyaka gikuong gibed e tie jodongo gi, ma gikoma, koka giyud channel ma gitiyogo maber. Koro an mana e kwano. Ipani bende ber ama ber mane ma vijende ama rowere yudo sama gibet gi duol e piny owacho? Ing'ene ka vijana go nitie iye kanyo, to wayudo ka chopo kuom ng'ama kijana mondo mi ochop kuom kijana wadgi bedo mayot. Koro sama en kuro, to wayudo ka wan kod thuolo maber nikech kijana no nyalo choro duondwa e sirikal moloyo wan ka wantie piny, nikech ok dwa tingre wate wadhi kuro. To ka en kosekawo rieko kuom jodongo, to nyalo duogo irwa mondo wayud kaka wawuoyo kode, to kawo duondwa to ter kuro mondo wan bende wayud konyruok kokalo kuom jogo. En ber mane ma rowere dhi yudo ama ber mane ma rowere bet godo seche ma gin gi duol e piny owacho? Ber nitie ma rowere nyalo bet go, to wakwaro rowere marwa kobet mbele kucho, to giparo ni giwe vijende wetegi be chien. Koro kosebet mbele kucho, ber dhi bedo nikech ing'eni vijana kobeto mbele kucho, tije dhi nini mar vijana cha bro dhi dok chien. Winjo, yudo ka vijende moko nitie busy, vijende obedo busy. Koro ka gibedo busy e sirikal, to mano nyalo bedo ni vijende nini makelo tulo ka bodok chien. To embe sama en kijana, sama en malo kucho kijana, embe make sure no ywa kijana moro piny ka mondo kijende oyud tije ma otiye sirikal maber. Mane pacha. Bedo ni samoro tije ok gin gigo ma samoro obiro e lwet rowere. Inyalo nyisowa kaka in jadak ma Sarang'ombe Ward, Kibra constituency kae. Gin achiedh nade mosekale kaka rowere ama gin achiedh nade ma rowere ineno ka kale modwa ni mondo samoro piny owacho manyien odhi wan kaka vijana wasetemo kwa kedo e iye ka mondo mi wabende ngima olokre kaka jomoko. Olalong wawacho ni ji ni ok ochuno ni nyaka gidhi ndikwa
but nitie gik minyalo timnwa manyalo kelonwa gik mabeyo. To gima samoro ketho chunywa nikech samoro wakedo matek kaka sani koro wawuok oko ka wa mobilize vijana mondo owuok oko mondo go kura ne sirikal madwaro nodonji manyalo timiza dwaro marwa. To iyudo ka koro kwasekedo kamano nyasfas no osedonjo. To ka thuolo koro wuok ma mondo mi kony vijana. To iyudo ka jatelo manyie yiero monego kony vijana maka. Iyudo ka mandi en Nairobi County. To iyudo ka nyi kedo Nairobi County ka magi manye udwaro chopo. Koro duwachu idwa ni mondo timnu. To iyudo ka idhi gol ng'ato e county moro. Kata mana ma Kisumu County kata Siaya. Ema koro kel karika. Ma samoro miyo wabedo kod chuny malit ahinya. Nikech wan wakedo kaka Nairobi County. To kar wakedo ne mana jok mani county moko mibiro ndiko e dalawa. Ka chances owuok mag tije, to iyudo ko gol mana yinyo no gol ng'ato Siaya. To Siaya kuro ben mana county, gin be ne gikedo ne mana jatendgi kuro. Wan ma e gima chwanyowa. But watemo ng'iso vijende ni we wamany jotelo mabeyo. Ma ka wasetero mwakedo negi ong'e ni wakedo ne Sara Ng'ombe ka. Oko chako dhi omnwa ng'at moro mane ward moro mantiere Siaya kucha makata wan wakia. Ni mabiro kawo chances mag tijewa. Ma momiyo wadwaro jatelo maber mong'eyo joge manie kedo ne mong'eyo joge kaka nyodak gi chandruok manye joge ni godo mondo lone joge to kolone jok moko mane county moko bende ni kod jatendgi kuro. Achiedh nade mage musekale ama marowere manie lweti osekale kalure kod telo mokalo to gin lokruok mage mudwaro e tend piny Kenya manyien mabiro. Achiedh nade mwakale ng'eny. Mokwongo vijende onge tije. Mokwongo nitie vijende modhi sikul to mondo mi giyud tije go tek. Seche moko inya chiew gokinyi tibire kibichwa ka. Kata Sara Ng'ombe ward kaka Twekera ka. Kae waluonge ga ni bedroom. Adieri king'iyo kata kaka vijende odak kata kaka wadak e iye ka. Ka an awach ni Kibra ka wadak magi much Raila. Geche yudo ka Raila no ema seche moko kata ka bech udi ni malo to dwokonwa piny. Winyo. Ibiro mowach ni udi gi adwa no dwok kama. Yudo ka seche moko ng'ato be noyudo gire moro ka kata mana ode moro ogero to onge title deed matie ni wagedo magi much Raila. Nikech sirikal kata sirikal mosekalo go te mondo mi biyud mabiro thago wa iye ka tek sana. Emomiyo pod wahero ga Raila no. Nikech king'iyo Kibra ka en ema kaka wadak ka ong'eyo ga. Ong'eyo kaka wadak gi yutowa. Emomiyo tetwa na kila siku kata ka gimodwa timore ka tiyudo mosewuok oko mosetetwa no. Mano emomiyo wahero Raila no. Koro vijende nigi sida sana. Vijende nigi sida mar koso tich. Ge sani yudo ka vijende ng'eny. Sani kata king'iyo mostly nasewacho mokwongo. Vijende mang'eny e Kenya ka. To mokwongo gionge tich. Winjo. Gionge tije. Koro tije mo waywago ka gi tije be koyudore kata kaka tije mag police, tije kaka mag jolweny. Nitie vijende be mosomo. Ng'ato samo dhi adhiya okande matin moyudo basari go mosomo go motieko. To iyudo ko duogo bet gokinyi kochiew to en ka mkunji ka emobete oonge tich. Iwinjo. Koro wan gi moko ni vijende onge tich. Koro sirikal madhi donjo. Kodonjo ng'i wach vijende sana. To mane vijende tije. Mondo vijende oyud tije kata kuonde mag sirikal, county, sani tije ginyalo yudore matindo tindo. To kigichak ng'e gimoro ni kijana ni osomo ama kijana ni ok osomo. Koda be ni ok isomo, koda be ni somo. To bora ni ok isomo to nitie giminyalo timo. Nitie joma ok osomo to nyalo tiyo molong' joma osomo go. Koro kata ong'ini ni nyalo timo ang'o. An anyalo go kata wuoche ni rangi to ok asomo. Mano koro chance ge moko sirikal madhi donjo mondo ng'iewnwa chance go. Ong'inwa chance maber be ni ok isomo be ni somo. Kisomo nitie kumiketi. Ka ok isomo imbe iti atia kawaida. Koro an mano gima kwayo sirikal madhi donjo ni ong'i wach vijende sana. Ong'i wach vijende mondo vijende oyud tije, vijende oendelea gi maisha gi maber. Erokamano aneno ka sama owang'wa kendo director na osenyisa ni en sama koro ber kwatieko godo. Wach ni mogik kaka jatend rowere osewacho ni rowere sani ber kimanyo negi tich nikech tich no ema komanyne rawera. To samoro nyalo miyo githegore kod njore. Wayudo ni rowere be gin jogo. En wach mane mogik
ong'egi. To vijende bende ok ni giyiero tijege maonge, keche sani onge ji obedo abeda vijende ong'e tije to tijego onge. Kech kiwacho ni ng'ato dhi otim biashara onge minyalo tim gi siling 500. Ka koro aluongi tich sani, to adhi en dichiel to amiyi siling 500. Ok inyal timogo gimoro. Koro wan wakwayo kane sirikal mondo koro kony vijende, wawuog oko kaka vijana, wago kura mondo sirikal mabirone mondo otimnwa maber, one kama nyalo kete vijende mondo wabed kaka dhano. Wachni mogik kalure ni jatend vijende e gwengegi mag Kibra constituency kae, kalure kod yiero mabiro, nikech Kibra constituency kae en emoga ni en e bedroom mar koko, en ema koko chakore kode, mana king'iyo kamera kacha. An gima dakwane kata vijende adiere Kibra kate bedroom kae ma iluonge ni bedroom nikech en ema baba winje. Kae baba joluo nika, mostly joluo, jokikuyu, kabila to sani ng'eny iye ka, lakini joluo ema ng'eny ka, emomiyo iluonga ni bedroom. Mostly kae mae kuma awach ni Nairobi mzima kuma dholuo ng'eny ma wache dholuo, wachalo joma ni dala. Koro an gima kwayo were wetewa, wawuog dwe ma 8 tarik 9 wago kura. To wago kura ne jatelo manyalo konyowa. To wabed gi kwe, an akwa kwe ei Kibra ka. Wabed uru gi kwe, vijende kik ti kodwa gi josiasa. Wawuoga chieng' no, wago kura gi kwe, an akwa vijende watakwa mana kwe ma mondo bede, nikech sama ikelo koko, miketho giri ng'ato kata iketho giri to gine ma kine konyi. Apani iye ka Kibra ka wang'e kaka wadak sani wadak gi kabila mang'eny. Wahere gi wawera mondo wabed gi kwe. An kwe ne madanga kwa maduong' kaka jatend vijana ma iye ka, ni vijende obed gi kwe. Tachaka kwagi tarik 9 dwe ma 8 giwuogi gidhi gigo kura. To kura gigone jatelo manyalo konyogi, ma en Raila Amolo Odinga, gigone kura maber. An mana kwayona. Janeno mar Lolwe TV, mana kaka isewinjo ka gino maduong' ma jatelo mar vijende e gwengegi mag Kibra constituency Sarang'ombe Ward kwayo ni gima duong' mokwayo ni en kwe, beduru gi kwe, nikech kwe ema ka wabet godo to nyalo miyo ngima makiny dhi mbele. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, oritiru masani kowuok Sarang'ombe Ward, Kibra constituency, Nairobi County.